Machiegni kendo, Jo-Kenya osebedo ka ywago nengo ngima mantiere malo kanyakla kod yutogi matin. Joma yudo osara bende ywago juogo mar osuru mang'ado pesa matin ma giyudo. E wi mago duto, jolony e weche omenda pod kwayo jopiny oket maino e kungo. To ere kaka kungo nyalore gi sani ma piny tek? E mine wacho wantiere koda jalony e weche mag omenda Anyiko Kibra ma ka bende otayowa kaka wanyalo kungo makare gi e kindeni. Erokamano ahinya mar riwori kodwa odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo koda odhiambo ma kawuono. Nyinga Anyiko to alony e weche mag omenda. Wapuonjo ji kendo watiego ji mondo gibed ka gipuonjre mondo gikan pesa. Pesa ma itiyone iyudo kuom yo matek sana. Koro pesa ni ok ber ka itiyo kode te, nyaka ikan, ipuonjri kano pesa moro mabro konyi mbele. Ing'e ni kanyo ema bende koro jopiny nene pek nikech wacho ni eh, otin mondo iyude tek kobiro bende ochako ng'ade midong' godo bende itemo go budget mag giki ma pile pile to ok donji. Kanyo bende ichak inyisi ni nyaka ikung, nyaka ikan moro matin. Matin mikano ni a kanye? Ere kaka inyalo kungo kata bed ni yuto ni ni piny, ang'o minyalo timo? Ka yuto ni ni piny, onge yuto moro amora ber at least in gi yuto nikech nitie jok ma onge yuto at all. Koro pesa miyudo matin ni ema i plan, ipangori, nitie gimiluongo ni 50 30 20 rule. Kar 50 Atamalo 50. Atamalo 50 ikano pesa ma itiyogo e gik ma very important needs. Mano gik mochuno. Gik mochuno en needs. Koro gik mochuno ahinya ka chulo ot, gik School fees, school chiemo. fee, gik ma nyaka itigo pile. Mano iketo ne atamalo 50. Atamalo 30 iketo wants. Wants nyalo bedo kata idwa dhi bayo kamoro, pesa mibro tiyogo nyaka ipang ni kawuono adwa dhi kata out, waket pesa ma kama en mar tiyogo e gik ma kama. Kata kidwa dhi travel, idwa dhi Mombasa, mago e atamalo 30. Alafu atamalo 20, koro mano pesa ma iluongo ni savings. Mae kama nyaka ikan mondi. Sama iyudo pesa cha, okuongo nyaka iket mi ibro tiyogo mbele. Ichako Mano gi, e ichako gi. savings. Kiyudo pesa tichako gi savings. Ichako gi savings. 20% cha. 20% ni. Nikech kiwacho ni wa En mikwongo igole. En mikwongo igole. Nikech kiwacho ni wakwong atim gik moko gi, tibro yudo ka itieko pesa te. Onge pesa mibro kano. To sani ngima sudo medore. Kitemo ng'iyo kata ng'iyo ane 2013 ne in kanye? 10 years osekalo, sani wan e 2024. 10 years, higni 10 dhi piyo sana. King'iyo gik manitimo 2013, dini bedo ni isechako kano pesa sa sechego, sani dikoro in gi pesa moro. But koro ning'iyo ni pesa mayudo ni tin, onge gima anyalo kano. Kata iyudo mana 200, ikano siling 20 pile pile. Kitemo ng'iyo gi higni 10, ibo yudo ka in gi pesa maber. Pesa moro ma bende obiro. To e kungo kae, bende kuonde ma kungo ng'eny kendo opogore opogore. Nitiere moko ma bende jomoko wacho ni jomoko soyo e bwo kitanda, e bwo onget, jomoko keto gi e simu. Nitiere joma mine ma bende koro donjo e chama gi. Mago be gin yore mabeyo mag so kata kubni. Waneno ka jomoko keto koro ti gi kubni ma gisoye pesa. Yore te mar kungo ber. Kineno kata ki ber kwachako gi puonjo nyithindo, nyithiwa ma wan godo e inyiewo kata en ga tin thep thep mag jua kali. Inyise ni ero nanyiew ni ndiga. Adwa ni komiyi kata gi waya ok idhi chamo go mandas te. Ikawo matin tisoyo e mkebe ni. To mkebe ni ni chieng' mi idwaro ndiga ting'isa ni in iseyudo pesa di mondo an eka amedni. Koro ichako puonjo chakre ka gitin, ka gidongo to ging'eyo ni kadwaro gimoro to nyaka save. Iwacho ni ng'ama nitiere godo emimedo. Bende ahinya aneno report moro ma bende wacho ni kopim joma chuo kod joma mine, joma chuo kungo moloyo joma mine. To an gi pacha kaka neno, anya paro December kae kiwacho ni mine gi kendo koro ipogo gi pesa chama, jogo nigi pesa kabisa. Ting'e ni mano en wach ma winjore ga ahinya. En ni kuonde ma wakunge wan kaka mine ok gol nyinyo maber, mano interest moro makare kopogore kod mag joma chuo. Ing'eyo ni kata kuonde chama ma mine nitie ber sana. Kinyalo yudo chama ma ji okuondre ma stable, tidonje chama mondo okonyu ji mang'eny utimgo gimoro. Kata gima konyo chuo sana gi saving en ni gin gi ng'eny kuonde mipuonjo ji mondo opuonjre saving, yudo ka chuo ema nitie. Koro mine be ong'e ni kama ema ber kisave. Kisave nitie tinde kuonde mang'eny, nitie money market, inyalo keto pesani tiyudo ka iyudo interest. Ok iket pesa moling' aling'a ting'ado kaka ji kete bank. Inyalo keto pesa kamoro ma miyi dongruok mbele. Nitiere gik moko ma bende watimo ma diwach ni nyalo bedo ni thagowa, mago mistakes ma bende watimo momiyo koro ok wanyal save maber, momiyo kata savings matin ma watimo no ero koro be ok konyi kata e ngimani. In kaka jalony, ang'o ma bende isefwenyo ni watimoga ma ok watim maber? Gimokwongo ahinya ahinya ma ok watim maber en pango budget. E odi nyaka ing'i ni dwe ka dwe ero achulo rent. Ka in ng'ama pod odak e ot michulo rent, nyaka iket pesa no tenge. Ipango budget e gimoro amora midhi tiyogo e dwe ka dwe. Kata kichulo jatich, mano pesa ma nyaka ipang e budget. Koro koso bedo gi budget, mano gimokwongo. Mar ariyo en kwecho, excessive, wakwecho mang'eny. Wakawo hola mang'eny. Hola mang'eny, ikawo, idhi e duka, kata gima ok idwa tiyogo sana, ti in idhi ti ikawo e ahola. Koro miyo seche miyudo pesa, in ichulo mana gope. Onge kaka ibro Kama mamboga, indikori e duka. Ondiki nyingi ni kamoro amora, in mana jagowi be ji kong'iyi kikalo to giwacho ni ero jagopwa cha kalo. To apenji, bedo gi hola en gima rach? Kawo hola kata bedo gi hola, loans gi, en gima rach? Nikech nitiere jomoko ma be wacho ni mano e gima osegerogi, mano e gima bende oseting'o, kata ka gin jo ohala, oseting'o ohandgi. Bedo gi hola en gima ber sana. Bedo gi loan en gima ber. Ka inyalo bedo ni in ng'ama ji nyalo miyo pesa mang'eny, then in kama ber. Nikech hola be konyo e dongruok. But iholo mana kama inyalo chulo. Yes, kama inyalo chulo. Ka nikech kiholo mang'eny kendo mohewi, to interest biro dwe ka dwe. Medore, ibopo ka in koro itiyo ne mana jogope. Ing'e nitiere sani jogo ma wat kuom hawi marach bende gisedonjo e bugo machalo koda mano ero, gisekawo hola mang'eny, chulo tamogi, kata ineno ka koro weche obagni. Ere kaka ginyalo wuok e bugono? Wuok e bugo mar hola en iwuoyo gi joma in go gi deni. Koro inyisogi ni wapang kaka anyalo chuli nikech in isedonje hola ni, to yadh gowi en chulo. Nyaka ipang koro ing'i iduogo e budget ni miket ni dwe ka dwe mae pesa mabro ga chulo jogi mondo kendo kik iketh relationship gi ji mang'eny. Mano gima neno. Ema bende ng'ato nyise to openjo keni to kakawo hola achiel mondo achulgo hola machielo, mano bende biro konya? Ok nyal konyi. Ok nyal Donge konyi. idwa chulogi, in gi hola adek, in kata gi loans moko 4. Ok inyal keto winjruok gi jogi te ni dwe ka dwe idwaro mondo ichul ji 4 gi duto. Inyalo mana ng'ato achiel. Koro itimo nang'o? Kinyalo konyo ka moko mang'eny gi dhi miyo koro iketh weche wat gi weche mag osiep to chuni koro ibro holo loan kata maduong' mohingo ma, lakini ok en gima ber as such unless koro onge other option. Fred penjo ni to ng'at ma yuto ne ok en stable nyalo yudo kiny ok iyude in to koro idwaro kungo nade? Ng'at ma kungo ne ok stable, inyalo giminyalo timo sama pesa ni obiro, kaw 20% nikech iyudo ka kawuono maybe kaka jo biashara kawuono iuso, kiny ok onge ng'ama iusone. Koro chieng' miusoni kaw pesa me 20% at least e pesa ma iusoni isave e kaka inyalo konyri. Ma gima duong' en ni pesa moro amora matin Pesa moro amora atamalo 20 no ing'e ni ji kosewinjo ni e percent ni to oneno ni en gimoro maduong' mok nyalre. Ka iyudo 2,000 to iketo 200, ok ng'eny. E higa ni ma koro wachako higa koka wan e tarik 13 pok wadhi ahinya, inyalo nyiso ji nang'o e weche mag kungo, e weche mag tiyo makare gomenda? E weche mag kungo gi tiyo makare, gimokwongo kaka higa ochakoni, kaw buk, ndik kaka itiyo gi pesa. Ng'i dwe ka dwe, ipang, kaw bugi moro kata en exercise book ipogi. Ing'i ni gik ma kama nyaka achul e dwe ka dwe. Ing'i ka in gi gope, pang gope, ing'is jogi ni abro nyalo mana chuli pesa ma kama. To king'iso ng'ato ni abro chuli kama, tem matek kik ikos chulo pesani nikech gope ketho weche mang'eny. Koro kaka higani chakore, onego wakaw wach omenda ni personal kabisa. Obed gima be en wach omenda e gimomiyo wachiew pile pile mondo wawuog wadhi e tich oko. Koro nyaka ikaw gino motegno kabisa nikech omenda ema watiyone. Yes. Mano ni kare, erokamano ahinya Anyiko Kibra, mano jalony e weche mag omenda ma bende e wantiere godo odhiambo ma kawuono, mano ka watwak e tiyo makare gomenda, weche mag kungo, weche mag goyo budget ahinya kaka koro higani osebedo ni ochako. Wago erokamano maduong', wantiere gi geno ni pod ibo bedo kiriwri kodwa icholonwa puonj mamoko. Erokamano. Erokamano maduong', wadhi e yweyo pod waduogo gi weche manyien mamoko.